mapile, wacho wach mapur mapile ma ok gidwarno. Ka watieko Zakayo, aneno ka jatend piny osiko ka nyiso joganda Jokenya ni obed kod horuok, gimiye thuolo ni nyaka gini bi ti mbele ka. Be iparo ni en gima nyalo owinjo bed ni keto geno e chuny ja Kenya? Ni mondo omiye muda mar timo ang'o? Mar loso uchumi. Omiye thuolo, oganda ohore, obed kod horuok. Ng'ano, okay. Jatend japiny samoro kowuoyoga to wawachoga ni kingi owe duk. The king is naked. Nitie ng'at moro mok wachni adieri kata nitie ng'at moro mok tim tije. Iwinjo? Aya, okang' moko tero waseneno. Dola nyodok piny. But in as much as odok piny, penjo ni mi penjo ni is it sustainable? En gima nyalo bet nyaka e ngima ma mbele koso en mana kawuono to kiny kendo dok kuma nyo timre nade? Kuma nye entie. Pod waonge dwokono. Lakini ka dola nyalo bet ne ni piny kaka giwako on it sani ni, ngima nyalo bet notimre nade? Nogonyre. Mano wawacho ni ranyisi maber ni ngima nyalo timre nade? Nyalo dok piny. Again, mafuta gisechako wacho ni odog gachiel, odog gabich, kamano kamano. Ka ginyalo temo ma odok adoga gi substantial amount kata pesa moro makare, bende ngima biro timre nade? Sama kare kae bedo adi 10, 20, 50. Wadog are chien gima nokelo bech mafuta obed malo. Kwatieko. One of them ne en taxes. Iwinjo? Temi iwinjo ka ywak chien kacha ni mondo gini obed makare ma japiny bende ok nyal ywak, japiny bende oyud yot mar timo ohala. Giduoko osuru piny motimore nade? Mokwongo koro mar mafuta cha giduoke aduoka chien kabisa. Back to 8% ok nyal bet marach nikech kata Uhuru Kenyatta ma giywak ne notiyo gi 8% nyaka nyowe telo. Donge mano adier? Koro giduoke piny kanyo to ngima bende pod dhi timre nade? Dhi bet mayot. Lakini gi yot mar ngima kata pek mar ngima gi kaka wanene bro luwre gi budget ma gidhi somo next kata gik ma gidwa keto e chike mag omenda madhi bedo next biro nyisowa ni gini dok piny koso medo ridore. Lakini gi Kenya mwang'eyo to tax rates gi gitimre ga nade? Gimedore ga. Ngima pod nyalo mana bedo matek. But nitie kama nyaka ridi to nitie kama be nyaka dok nyaka tim nyaka mbeki. Koro an adwa ni gimbek mafuta to gimbek osuru. Ka gisembeko mago, japiny nyaka ne pogruok. Iwinjo? To kar mafuta kanyo gisechako wachonwa ni gimbeke. Dola ka gitemo tugo kode. Wane wabro neno kama tugo no timre nade ochope. Mano bende nyalo bedo a good sign. Lakini warich are budget cha nikech sani chal morie 4 trillion. Iwinjo? Chal ma the next en 4 trillion. To mano tiende ni pod japiny nyaka di mondo ema mondo otimre nade? Ochiw pesa cha. Koro pod to nyalo bedo matek. Duoko piny osuru mondo mi oganda oyud konyruok. Nyakwar Mugajwang' mano kanyo.